kod weche ma Migori kamaro ni geno koro biro machiegni ni jopur rabuon e kaunti ma Migori bang' piny owacho mar kaunti ni yango ni masina mar rabuon e kambi mar Getonganya dhi chako tich machiegni. Migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni idhi tem ka kambi ni mar rabuon idhi tem kambi no ka bende tiyo makare. Chenro makamano owinjore otimre Tich Abich mabiro. Jatend migawo mar pur pith jamni kaachiel kod weche mag lupo e kaunti ma Migori Lucas Musenda oyango ni piny owacho mar kaunti ma Migori oseketo tenge omenda maromo siling milion 15 ma idhi tigo e tayo kambino. Olero ni ka kambino ochako tich ayanga, piny owacho dhi nyiewo kuom jopur rabuon e nengo mar siling 50 kuom kilo ka kilo. Serikali iliyopita walianza hicho kiwanda lakini hawakuweza kuweka budget ambayo itawezesha kuanzishwa kiwanda hicho. Sasa hivi tunavyoendelea ni kwamba tunatafutana recruitment, watu ambao wataweza kufanya kazi katika kila kiwanda. Zile mashini zilikuwa zimekaa muda mrefu, kwa hivyo kuna kutengeneza final touch ups kuhakikisha ya kwamba hizo mashini ziko tayari for commissioning, na tutaweza kuanzisha hicho kiwanda mwishoni mwa mwezi huu.